En odiochieng' mar adek kapod imanyo ringre jalupo moro mane onimo e pi e dho wath Ngege mayudore Kisumu West. Anyuola mar jagono kod jolupo wetene nigi chuny lit sama gikwayo piny owacho kod jotelo mondo konygi gi gige goyo abal kod yiedhi kata speedboats mondo migi yot e manyo ringre jagono kendo bende keto okenge manyalo konyo e geng'o masiche machal kamano. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo ni kod ler mathoth. Menyo mar ringre jalupo moro ma jahigni 40 ma oyang' nyinge kaka Steve Ochieng Kutom ochopo odiochienge mar adek e dho wath ma Ngege mayudore e sub-county ma Kisumu West. Jogo abal mawuok e tend dho wedhe malworano, tend arita mag dho wedhe, Coast Guard kaachiel gi jolupo giwegi tiyo kanyakla mar timo menyo ne ringre jagono e sama anyuola mare to lit pod omako chunygi. Huyu jamaa tumekuwa na yeye na watoto 4, 3 boys and 1 girl. Koro nogona simu saa 4:48. Mano nyisa nolware pi. Min mare Monica Aoko ne okwayo piny owacho mondo omiye jolupo gige kilwa manyasani mondo kony e geng'o midhiero ma kamago. Wawuoyo kode saa 7 ka wan kode mesa wachiemo kunano dhi nam. Koro mo gimoro saa 4:30 madhi 5 tayudo report ni nolware pi. Koro en kuyo ni an kaka min nyathi. Jolupo wetene korka korgi to ne oywago onge mag lep go abal kata life jackets kod yiedhi speedboats moromo. Gino magikoni osemiyo menyo margi pok odhi nyime kaka ne giparo ka gikwayo piny owacho mondo konygi yudo life jackets kod speedboats mondo giyud fuong'ruok. Seche ma chalo kamagi to wan gi kuyo mar ywago achiel kuom jolupo wadwa ma otieno ma piny orugo nyoro kuom hawi marach kaluwore gi kit yamo manyo ywak nyo okier ma olware pi. Sani mondo mi ang' wachop kama wadwa chuka manyo bodi olware idhi kao time mondo mi wachop kuro. Koro wakwayo sirikal marwa ma Kisumu County ma Mr. Anyang' Nyong'o wakwaye kuom ng'wono mare ni oyie okonye Ngege BMU ma en kama duong' kendo en kambi mondiko ji mang'eny. Jakom dho wadhno oyango ni dho wedhe mayudore e Kisumu West osewito ji 3 e thuolo machuok mokalo e masiche mopogore ei nam. Wach mowacho ni chuno mondo koro sirikal oket yore makare mag ritruok e kinde kiluwa. Sida makelo magi en ni jolupo ok nyal afford life jackets. Koro ka sirikal nyalo biro gi measures manyalo konyowa mondo wabed gi these life jackets magi nyalo dhigo nam tapani nyalo bedo better. Jaked ne ratich oganda e alworano to ne osiemo wang' jolupo mondo owedhi e kiluwa ka gimer kaka achiel kuom yore mag geng'o masiche ma kamago. Life jacket okiting'o ne jo Coast Guard kata jo fisheries. Ting' life jacket no to rwake sami donje pi mondo kapo nono ni lwar to ung'e ni utiyo gi injin. Jowadu dipoko kwanyi kapok inimo. Bende okwayo jotelo moyier kod migawo mochung' ne dongruok mag dho wedhe mondo donjre wachno ochwal sir kod kony madwarore kowacho ni masira makama dwaro omenda kod lony moromo. Mondo mi jotendwa kochakore gi MCA, MP gi jotelo mamoko mwaneno ga kaluorore biro kama kendo chiwo kony makende ne jogo madwa dhi menyo kaka jongege BMU. Payo ni Beach Management Unit Network manitiere within Kisumu West Sub-County sama kama onego bed ni dho wedhe go duto nywako dho wath mangege BMU ka gidhi menyo. E sama menyo mar ringre Steve Ochieng dhi nyime, anyuola mare kod jolupo wetene pod omako geno ni gibiro yudo ringrene kendo yudo konyruok ni piny owacho biro winjo ywakgi kendo keto kenge mag geng'o masiche manyalo biro e kinde manyime. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Ngege, Kisumu County. Moko mjoala e kaunti ma Mombasa koro seyo od bura mar Senate kuom bago twak mar chugo chike mag temo gayo handawa